Haleluya! Adwoko ni Nyasaye erokamano kendo odiechieng' ma kawuono kuom miyowa thuolo makare mondo mi wachak wabed e Lulu TV kwa wacho wachne kendo ka wan kanyakla. Adwoko erokamano Lulu TV kuom miyowa thuolo makende, thuolo makare mondo mi wabed e kor yamo inewa ka intie e ot e TV mari nikech Nyasaye osetimo maber moseyawo nyaka yo ni mondo mi koro warom kodi mana e TV ka. Miyo gweth maduong' moa kuom Nyasaye mondo obed kodi kata Lolwe TV be Nyasaye omed ting'o malo nikech ang'eyo ni Nyasaye mwalamo ka kendo mwawacho wachne ni ok Nyasaye mawach miriambo. Owacho adieri kendo obiro timo madongo. Miyo aduoko ne Nyasach kwe erokamano kuom riti janeno mara. Waromo kendo Bed mana mos mondo mi winji gima Nyasaye nigo kodwa kawuono. Iluonga ni Pastor Sam Boy, atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Njiru. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kichopo Ola Petrol Station mantie Njiru, toke kanyo wantie kod kanisa, kanyo ma wantie ma Nyasaye ogwedhowa kendo miyowa kamoro mwachokre. Miyo warwaki kamoro amora ma intie, inyalo biro mondo ilimwa e kanisa mondo mi walam Nyasaye. Wachako chokruok magwa chieng' Jumapil ka Jumapil saa 3:30. Miyo kichopo kanyo, ibiro yudo ka wan kanyo, wadhi mbele gi tich Nyasaye. To Nyasaye ober ndalo duto kendo ober seche duto, obiro gwedhowa kanyakla. An a Ndhiwa sub county, kamoro ni Kanyikela, Rangenya school, ke jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Miyo ber mar Nyasaye oseuma ndalo duto momiyo kendo koro antie ka. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano. Adwa ni mondo adhi e wach Nyasaye, to kapok adhi e wach Nyasaye, adwa ni walam mokwongo. Kamoro amora intie, kik kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Nyasachwa waduokoni erokamano, i Nyasaye ma jaber, i Nyasaye ma nyaka nene, i Nyasaye ma ok lokre, i Nyasaye manyalo. Miyo wadendo nyingi kendo miyi duong' seche machalo kamagi. Kwadhi chako wachi Nyasach kwe, to mondo mi wachni oriwwa kaachiel kod janeno mara mondo mi wachni otime gimoro maber e kit ngimane. Nyasaye ang'e ni nitie gimoro midhi timo kendo midhi loko. Nitie gimoro maber madhi timore. Nikech Nyasaye itimo maber seche duto. To duong' kod pak nodog ne polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa ni mondo adhi asom e buk mar Ruodhi. Ruodhi mar ariyo, sura 2 matindo 1 nyaka 10. To wi wach madhi wuoye en ni enobed kamano. Enobed kamano. Muma wacho kama e buk mar Ruodhi mar ariyo, sura 2 matindo 1 nyaka 10. Owacho kama. Kendo nobedo ka Jehova nodwaro tero Elija malo e polo gi kalausi. Elija nowuok kod Elisha ae Gilgal. Kendo Elija nokone Elisha, ibed ka asayi, nikech Jehova oseora nyaka Bethel. To Elisha nowacho, kaka Jehova entie kendo kaka chunyi ongima, ok naweyi. Kamano ne gidhiyo nyaka Bethel. Kendo yawuot jonabi mane nie Bethel nowuok ir Elisha, mi ne giwachone, Ing'eyo koso kaka Jehova nogol ruodhi kuomi tinendeni? To nodwoko, Ee, ang'eyo kamano, ling'uru. Kendo Elija nokone ni, Asayi, ibed ka, Elisha, nikech Jehova oseora nyaka Jeriko. To nowacho, Kaka Jehova entie kendo kaka chunyi ongima, ok naweyi. Kamano ne gichopo Jeriko. Kendo yawuot jonabi mane nie Jeriko nobiro ir Elisha, ne giwachone, Ing'eyo koso kaka Jehova nogol ruodhi kuomi tinendeni? Nodwoko, Ee, ang'eyo kamano. Ling'uru. Kendo Elija nokone ni, Ibed ka asayi, nikech Jehova oseora nyaka Jordan. To nowachone, Kaka Jehova entie kendo kaka chunyi ongima, ok naweyi. Kendo giduto ji ariyo ne gidhiyo adhiya. Kendo ji 50 ma kuom yawuot jonabi nodhiyo ne gichungo kama omanyore kodgi gi kuma bor. To gin ji ariyo ne gichungo but Jordan. Kendo Elija nokawo nangane maroya nobanogo mogoyogo pi, kendo pi nopogore koni gi koni, ma gin ji ariyo ne giidho loka e lowo motwo. Kendo nobedo kane giseidho loka loka, Elija nowacho ni Elisha, Kwaya gima datimni kapok ogola a kuomi. Kendo Elisha nowacho, Asayi, migawo ariyo mar muchi mondo obed kuoma. Ma par wacho kama, mi nowacho, Ikwayo gima tek, to kata kamano, kinena kigola a kuomi, ninwang' kamano. To ka ok inena, ok nobed kamano. Haleluya. Mano wach Nyasaye. Mumb Nyasaye wuoyo kuom jonabi ariyo. To ne gin jonabi mane nitie kod teko mane Nyasaye omiyogi. Achiel iluongo ni Elija, to achiel iluongo ni Elisha. Ma kata nying gi bedo chalore. Elija, Elisha. Nying opogore mana matin e mwisho kanyo. Muma wacho ni Nyasaye noloso kod Elija. Elija ne janabi ma Nyasaye mane timo honni madongo koa e lwete, koa e teko mar Nyasaye. To Muma wacho ni ne nitie kod ng'at mane konye be, mane iluongo ni Elisha. To ka Nyasaye nochopo koro ndalo mondo Elija odhi, to nokoro ni dhiyo mondo iwir Elisha. Kisewiro Elisha mondo mi okaw kari nikech abiro kawi. To Muma wacho ni Elija nodhi mowiro Elisha. Bang'e ka nochopo sane modhi monego koro kawe. To kone Elisha ni bed ka. Nyasaye oseora. Nyasaye oora mondo aa Gilgal ka. Ater wachne. Mate Nyasaye nyalo loso kodi e tichne. Noloso gi Elija. Elija nong'eyo ndalo. En ng'at mane wuotho kod teko mar Nyasaye, mane ong'eyo ndalo mag Nyasaye. Gi singo mag Nyasaye be nong'eyo. Gi teko mar Nyasaye be nong'eyo. Miyo en gima nowacho ne okal kata matin, gin gik mane timore. Okone Elisha ni rita ka, in beda beda ka, adhi, Nyasaye oseora. Okone ni ok anaweyi. Ok anaweyi ka, ok iniweya ka. An adhi kodi. Ooyo, kama idhiye ema an bende adhiye. Ok anadong' ka. Elisha owacho niya, ok anaweyi kata idhi mana Bethel. An adhi kodi Bethel. Nyasaye kori Jeriko, an adhi kodi Jeriko. Nyasaye kori Jordan, anadhi kodi Jordan. Kamoro amora ma Nyasaye oseorie, ok anaweyi, anadhi kodi. Nong'eyo gima nodwaro. Nong'eyo ni ng'at jatich Nyasaye ni nitie kod teko moro ma yore yore mopogore gi teko ma ji nigo. Miyo kaweye sani to teko cha ok adhi yudo. Omiyo nokoni kamoro amora midhiye, anadhi kodi. To noneno ka koro Elisha omoko kode matek modok openje ni to kare idwaro nang'o? Idwaro nang'o? Kwaya gimoro amora minyalo kwayo mondo mi kadhi tiyudi. Okoni an mana teko ma in go ni muchini matiyo tije Nyasaye matekni ema nadwaro mondo mi iwena ma dho ngere luongo ni double portion of anointing. Emodwaro. To koro ikwayo gima tek, lakini kinena ka dhi, kinena ka dhi. Adwa koni ni nitie gik moko ma ok biga mayot e kit ngima dhano. Nitie gik ma nyaka dhano chulnegi, chulnegi nengo. Nitie gik moko ma nyaka dhano chiwre eka mondo mi obed e kit ngimane. Jatich Nyasaye nochiwore ma kamoro amora mane jatende dhiye nokoni an be adhi kanyo ok adong'. Idhi kanye an ok adhi ok adong' ikona adong' ka ok abi dong' ka adhi. Nochiwore mondo mi oyud gima nodwaro. Nokawo ngimane te kaachiel kod pache gi teke kod ng'eyo mage te ni mondo mi oyud gima nodwaro kuom Nyasaye. Omiyo nowacho ni an ok adhi weyi kamoro amora midhiye adhi wuotho kodi. Nitie gik moko e kit ngima dhano ma nyaka dhano chiwre mana kende owuon eka ginyalo bedo e kit ngima ng'ato. Sama ok ichiwori to gigo ok inyal neno e kit ngimani. Kata mana e kanise mwadhiye ka ng'ato ok ochiwre maber ne Nyasaye, inyalo lamo Nyasaye kata higni 50 to onge gima timre e kit ngimani. Nikech pok ichiwori ne Nyasaye. Ji adi madhi e kanisa kata mana kawuono chieng' Jumapil dhano dhi e kanisa to pok gichiwore ne Nyasaye no. Bende ing'e ni nitie gik moko ma ok ochiw ka ok ichiwri kuom Nyasaye to ging'iyi ang'iya. Pod gingoto mana wang'gi kuomi. Ging'iyi ang'iya ni kanisa to dhi kendo wadhi kode e kanisano kendo waduogo kode. To onge lokruok mabedo e kit ngimane. Onge gimoro malich manyalo bedo e kit ngimane. Nikech pok ichiwori ne Nyasaye. In en ng'ane ma pile cha. Kanisa idhi adhiya idhi mapamo lweti idhi nyamiel amiela. Kata ka en bul timiel amiela bul. Kata ka en abu emigoyo timielo amiela abu. Kata ka en mana gita emigoyo timielo mana gita e kanisa. Kata ka en mana keyboard kata mana piano timielo amiela e kanisa. Kata ka en pamo lweti tipamo apama lweti mana maber. To lakini pok ichiwori. Pok ichiwori ne Nyasaye. Nyasaye ok nyal tiyo e kit ngimani. Onge gima Nyasaye nyalo timo e kit ngimani. Ngimani biro bedo mana kotwo atwoya kinde kinde ka kinde. Ndalo dhi ndalo duogo to itwo atwoya. Nikech wach Nyasaye no tiwinjo. Wach Nyasaye no bi ng'iyo go. Wach ni wan oseyalwa. Oseyalwa gi joyalo madongo. Ma aneno ka gi to onge. Nikech oseyali lakini pod gini pod otuo. Nyasaye dwaro ni mondo otim gimoro e kit ngimani. Emomiyo an ka kawuono mondo mi awuoye kod ng'ato ni kare Nyasaye wanyalo tiyo ni Nyasaye kwachiwore. Muma wacho ni Elisha nokwayo gima ne tek. Ma Elija okone ni gima ikwayo to tek. Nitie gik moko mwanyalo dwaro mondo moko Nyasaye. Dak ichiwri ng'at Nyasaye mondo ikwa Nyasaye gima ne tek e kit ngimani no. Gima ne tek ma in idwaro. Otek adieri to idware kuom Nyasaye. Dak ichiwri minyis Nyasaye ni ma tem adwaro. To tek adieri ma an awuon to ok anyal yude to adware. Mondo mi idhi iyude kuom Nyasaye no, donge obiro miyi? Nitie mama moro e Muma ma iluongo ni Naomi. Naomi ni kane odar moa e piny jo-Israel modhi e piny moro miluongo ni Moab. Nikech ne kech ne nitie e piny Israel. To nolar kaachiel kod chwore modhi e piny jo-Moab kuma ne nitie chiemo mang'eny. Muma wacho ni kane gichopo kucho chwore notho. Odong' chi liel e piny mokia, maonge kod watne. Kae to bang'e wuode maduong' ochako tho e piny mokia, oonge kod watne. Kae to wuode mar ariyo be ochako tho e piny mokia, maonge kod watne. Ne en kod jowuoyi ariyo kaachiel kod jaode, giduto ne gin ji ang'wen ma jodala joot achiel. Odong' kende to yawuotegi be nokendo nyi piny cha. Nyi piny cha to odong' kendo ka gin mond kiye. Naomi nokonegi ni ooyo, an asetiyo ka anyuolo dichwo kijana machielo mondo mi okendu. Doguru ne jogeu ka, to koro jochwo moko manyalo kendou gi kendu, nikech an awuon adodok kuom jogena. Iwinjo wach Nyasaye? Iwinjo wach Nyasaye maber? Muma wacho niya, Naomi nodok kuom jogene. To achiel kuom nyiri mane okendi gi yawuote ka achiel ni Orpa, to achiel ni Ruth. Orpa noyie modok thurgi kucho ma ng'ato machielo chako dhi okende. To Ruth nokone ni an to ok anaweyi kamoro amora midhiye. Kama noikie ema noika. Kama nidagie to ema adagie. Gimoro amora motimre ni an bende notimre na to ok anaweyi. Iwinjo yie ma jomoko nigo. To kuom yie mar mamani, aduoko ne Nyasaye erokamano kuom mama miluongo ni Ruth ni. Bende ing'e ni kuom yie mar mama miluongo ni Ruth ni, e mano e kuma Daudi wuod Jesse noaye. Jesse ne en wuod Obed. Obed noa e od Ruth. Ruth nokend kod Boaz. To kanyo ma Ruodhwa Yesu Kristo be noa e laini no. Nikech yie mane nyako cha nigo, nyako mane oa e piny machielo, mane kia jogi, to mana nikech noyie kuom mama mane ja, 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 min jaode. Bende ing'eyo ni Nyasaye nyalo gwedho ng'ato mana ka kaluwore gi gima nitie e kit ngima ng'ato, mana kaluwore gi gima nitie e chuny ng'ato, mana kaluwore gi gima nitie e, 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 e pach ng'ato, ema Nyasaye nyalo tiyogo magwedh ng'ato, mana koneno yie ma in godo, kata ka tek machal nade. Kuom Naomi notek. Ma ka nodok kucho to nodhi luonge mana nang'owa? Oluonge ni ni Mara, matiende ni ma, ma, makech, gima kech. Nikech gima notimore kuome. Kare Nyasaye ne nitie kod lengo. Nyasaye ne nitie kod wach ka. Mondo ne yudo yie kuom mama moro achiel ma bende ne ok kodhi mar jo-Israel. Mokawo motiyogo. Bende ing'e ni be Nyasaye nyalo winjo yie ma in go? Onyalo neno yie mantie e dhood chunyi ma iye, motimni gimoro mane ok ipar e kit ngimani, molok gik moko kendo e kit ngimani, mabed mangima kendo mabed gik matiyo, gik mabeyo molony e kit ngimani. Bende ing'e ni mano nyalo timore kawuononi? Mana kiketo yie mari kuom Nyasaye. Mana kiketo yie mari kuom Nyasaye, to gik moko biro timore kendo biro bedo mana kaka Nyasaye osepangogi. Aduoko ne Jehova erokamano. Muma wacho niya, Muma wacho niya, Elisha nokone Elija ni ok anaweyi. Nong'eyo gima odwaro. In be ing'eyo gima idwaro kuom Nyasaye adieri? Ing'eyo ni ji mang'eny luonga luonga ni an to aja kanisa. Alem, alem e kanisa ma kama. Kanisa ok lich. An gi kanisana to mano ok lich. Gima lich ni to bende in kod Yesu Wuod Nyasaye e kanisa kama intieno. Be intie kod Yesu Wuod Nyasaye e kanisa kama intieno? Mano e gima lich maduong' moloyo. Minyalo chungore miwach ni adieri Yesu ni to an go. Adieri Yesu ni ok anaweyi. Amaki to gik maneno kitimo madongo mondik e muma ka, honni mananeno ka, nyaka ranyisi mananeno ka, nyaka gik moko, nyaka jok mane chiero, nyaka jok mane chango, nyaka jok mane gwedho. Yesu an bende antie ka, adwaro ni mondo itimna maber, itimna maduong' be kit ngimana. Yesu no ok noweyi kendo ok nokali, enotimni mana kaka idwarono. Obiro timoni maduong' kendo maber. Be ing'e mano? Onyalo timo madongo kit ngimani. Nikech eto nyalo. Onge machielo ma ok nyal. Ma ok onyal. Yesu nyalo duto te. Miyo Muma wacho niya. Muma wacho niya. Ah, owacho kama. Ochiko wacho ni kendo nobedo kane giseidho loka Elija nowacho ni Elisha, kwaya gima datimni kapok ogola a kuomi. Kwaya gima datimni. To Elisha nowacho niya, asayi, migawo ariyo mar muchi mondo obed kuoma. Ma sekore gi dho gi dho gi dho ngere iluongo ni double portion anointing. Migawo ariyo mar muchi mondo obed kuoma. Elija kone ni ikwa gima tek, lakini kinena kadhi En ang'o misekwayo kuom Yesu? Gimoro miseneno. Ing'e ni gik matek go ema Yesu dwaro. Gik matek go ema dwarore. Weri gik mayom yom, mayom, mayom mikwayogo. Mago ok tek. Nitie gik moko matek e kit ngima ng'ato. Momiyo ng'ato oseluwore piny motieko. Osetiyo gi mwandu ma en go motieko. Gigo osesando ng'ato ma nyaka kata en owuon ngimane kethore. Ong'at mane rabeto sani koro lokre randere. Nikech weche mang'eny gik makalo e kit ngimane. Dhiye piny kendo dwa tieke. Bende ing'e ni magi gik ma Nyasaye dwaro. Magi gik ma ikawo tikelo kumbu Nyasaye tikone ni ma te pek ma an go. Nikech Muma wacho nang'o e Luka achiel matindo 37 ni kod nyas kuom Nyasaye to onge gima tek. Matek go ema odwaro. Matiende gik matek go kuom dhano ema odwaro. Gik matek ne dhano ma ok nyalre go ema odwaro. Weri gima yot mine nyalo nyalo. Minyalo nyalo gi tekoni wuon to tema time dhi. Kala kala go be wethago go Nyasaye. Many matek cha. Molokre molokre tama. Momoko matek e kit ngimani cha. En ema mondo idhi kode e nyim Nyasaye tikwa Nyasaye. Koni Nyasaye ni Nyasaye ma temo moko koda to ma tema dwaro. Kawuono ni adwaro mondo ayud ma. Miyago. Nyasaye dhi miyigo. Haleluya. Nyasaye dhi miyigo. En wach mane miseneno ka tek ma ok nyal. To kisekwaye kamano to en obed kaka en no. Odhi miyigo gima idwarono. Ing'e ni wan ma wantie kod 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 iluongo nang'o? Kiawa. Wan ma wantie kod kiawa. Ikwayo to chunyi mawuon to ok ne ka gima gini dhi yudo. Matiende ni intie kod kiawa to anya yudo gino koso kanya yudo. Matiende ni kare itemo Nyasaye. Pok ichodori mondo ibi e nyim Nyasaye mondo Nyasaye otimni maber. Ng'ama osechodore to Nyasaye timone kendo onge matek ma Nyasaye ok nyal timo. Akoni kawuono ni. Nikech pok itemo Nyasaye, emomiyo pod intie kama intie no. Be ing'e ni kata keny kama idakie, mineno ni dichwo thagie no, kichomo Nyasaye no tir, odhi boyo dichuogno. Kata kioro ma dichuo, dhako thagi, we manyo dhako machielo. Bed mana gi ma, mathagi ni. Nikech mano e kama wach tekie. Mathagi ni mibedgo, to kaw tek, gima tek no, mantie kanyo no, emichomgo Nyasaye tir. Bi Nyasaye. Koni Nyasaye ni kawuono ni, mapekni ema an to adwa kalogo. Ma e gima adwaro kawuono. Mondo mi akal godo. To kosechopo kama pekno mikalo godo, to Nyasaye biro miyo ineno duong' mare. Nikech en ema odhi lochoni kendo en ema odhi timoni maber. Onge ng'ama nyalo timo maber mak mana Nyasaye no. Miyo ng'at Nyasaye In ang'o mineno ka tek e kit ngimani? Koso en wach mane mosebedo komaki matek ma ok inyal nyalo? Ing'e ni ma to piny kama wadakeni to weche tek ga. Weche tek e piny ka. Emomiyo chieng' moro anyiso ng'ato niya, wathagre kod gik mang'eny kowuotho ka gi kacha ka gi kacha. Tim minyalo. Ithag gik mang'eny, tim minyalo. Minyalo ne mondo itim. Nikech kidhi gi weche mang'eny, moko biro bagi. Koro onge biro timo. Minyalo ne mondo mi itim. Nikech chieng' minindo, ng'ama biro timo gigo en ng'a? Chieng' minindo, ng'ama dhi timo gigo en ng'a? Gigi dong' kanyo. Nyaka mwandu ma in go te dhi dong'. Ber mantie e piny ka te dong'. Nyaka kong'o mane modho miruoyono. Mineno ka mori mimergo, mimorgo seche duto te no. Dhi dong' ka. Sama isedonjo piny kucho, ei lowo, miwacho ni lowo dok ne lowo, kong'o no ok nichak ine kendo. Wach norumo. To ang'o momiyo gige piny mantie kod gikogi gi kawo pachwa kayiem nono? To Muma wacho ni wach Nyasaye to chalre manyoro tinende kendo nyaka chieng'. Matiende wach Nyasaye no ok olokre. To Muma kendo wacho ni wach Nyasaye ok nokal. Polo gi piny biro kalo. To gige Nyasaye, wach Nyasaye to osegurore polo malo ma nyaka chieng' ok nokal. To kara ang'o mathago dhano? Nikech gik moko duto motharegogi gin gik makalo. Gin gik makalo. Chieng' moro nabet piny kaparo maber gimomiyo ng'ato nyalo dhi ka juoga ne ng'ato machielo. To nok ayudo maber ahinya. Nikech ng'at madhi ka juoga ni, ajuoga cha biro tho. Ok udagi nyaka chieng'. To ng'at madhi ka juoga ni biro tho. Ka gisetho tho gi te. To moro ng'at mane gidhi ka juoga cha to dong'. Ohala mane ma gin go? Onge ohala. Koro ang'iyo ga gik moko neno ni moko nitie maonge kod ohala. Wamak wach Nyasaye ni kendo waluw wach Nyasaye ni kendo watim kaka Nyasaye dwaro. Gima Nyasaye dwaro mondo watim cha ema watim, to gima odwaro ni waluw cha ema waluw, to wachne cha ema wamaki to wuothgo. Wanene ka ngima ok nyal lokre. Wanene ka Nyasaye ne ok nyal bedo jang'ad bura marwa. Wanene ka Nyasaye ne ok nyal bedo jakedo marwa. Wanene ka Nyasaye ne ok nyal bedo jaloch marwa. Wanene ka Nyasaye ne ok nyal bedo jagweth marwa. Wanene ka Nyasaye ne ok nyal timonwa nyaka gik ma pok waparo. Gik madongo e kit ngimawa. Nikech wamako Nyasaye no kaachiel kod wachne. Emomiyo gik moko mineno kaka kalo e kit ngimanego gin gik moko mayot malich kendo manyalore kuom Nyasaye. Samoro ji ringo aringa ka gi kacha gi kacha to gikia ni gima giweyono kama Nyasaye nitie ni ema nitie konyruok. Ndalogi tinde wan gi weche mang'eny ma dhano nigo ka gi kacha. Dhano manyo pesa sani. Pesa ema dhano oketo mbele moingo kata Nyasaye. Dhano oketo pesa mbele moingo Nyasaye. To wanyisie, pesa nigi gikone ibiro rumo. Waseneno ji adi moyiki moweyo billions and billions e bank gi kembni madongo dongo gi jotich gi geche madongo dongo gi udi donge giseweyo gigo gintie to Nyasaye no to biro dong'. Ing'e ni wan ema wadhi kendo wakalo. Nyasaye to dong' adong'a kongirore en ma nyaka chieng'. Koro miyo sama pod wangima ni, sama pod wan kae ni, omenego wamany Nyasaye no mondo wadware gik moa kuom Nyasaye no mondo momak Nyasaye no motegno mondo mi yore moko modinore ka oyawre. Gik moko mwadwaro kapod wangimago wayudi mana gi teko mar Nyasaye, ok teko marwa. To gik moko dhi timore. Miyo ng'at Nyasaye dwaro ni mondo wakwa Nyasaye. Kwa kwan kod yie kuome kendo wamake. Ni Nyasaye ma to adwaro ni mondo otimre to dhi timore. Donge ineno ka ok nyal timore nikech wantie nus nus kuom Nyasaye. Tiende achiel ni ka Nyasaye, tiende achiel ni oko. Pacha nitie kuom Nyasaye ka, to kendo pacha ok opogore kendo ni oko. Donge ing'e ni mano timore nikech pok wamiyo Nyasaye no duong'? To aduoko ne Jehova erokamano, o Nyasaye mangima kendo ma jaber. O Nyasaye mantie kendo matiyo. Miyo nyaka waduokre erokamano kendo wamiye duong'. Aduoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Nikech ober mosiko nyaka chieng'. To nyinge no be nyaka mi duong'. Miyo kamoro amora ma entie ang'e ni idhi mako Nyasaye no Nyasaye dhi timni maber. Akoni ni kineno ka ng'ato yalo e TV, ok oyal nikech dwaro mare owuon, lakini nitie gima Nyasaye oseketo e ngimane modwa ni mondo en bende ogwedhgo ng'ama chielo. Miyo adwa ni alami sana gwedhi mondo mi Nyasaye otimni maber. Emomiyo Nyasaye okela TV mondo mi alamni. To Nyasaye dhi timni maber. Kama intie kuluwe piny mondo walam. Nyasach kwe dwokoni erokamano. Janeno mara asemiyo wachni kendo osewinjo. Takawe akete e lweti. Ni seche machalo kama gi Nyasaye, ok ang'eyo gima en go. Ok ang'eyo dwaro ma en go. Ok ang'eyo gima odwa mondo oyud kuom Nyasaye, kata gima odwa mondo okel kuomi. Takawe takete e lweti. Kendo alamone seche machalo kamagi. Ni Nyasacha ipare kama entie no. Kendo imule kod lweti mantie kod teko. Nyasaye nyaka gik masande e kit ngimane, nyaka jochiende mogurore e kit ngimane, nyaka tipo moro amora manyalo bedo ni luwe, achiko gi nying Yesu Kristo. Sa ineno ka ngimane ok dhi maber, takawe akete lweti, change. Pesa omulo to lala lala, Nyasaye pesa go mondo mi obonke e lwete. Nyasach kwe adwoko ni erokamano nikech iber mosiko manyaka chieng'. Timne maber to bede kod neno be ni Nyasaye notimone. To anamiyi duong' kendo napaki e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwaro alamie kod ng'ato. Lamo walamono kiyie Nyasaye dhi timoni maber kendo dhi pari kendo nyinge nomi duong'. To adwaro alamie kod ng'ato seche machalo kamagi. Ng'at moro manyalo yudo Yesu. Nitie gik mang'eny ma ok wanyal ok nyal nyalre kwa waonge kod Yesu. Nyaka wabed kod Yesu no. Kwa waonge kode to nitie gik mok nyal nyalore. To en owuon to onyalo duto. Miyo ber mondo mi ibed kod Yesu kendo iwuoth kode. Adwaro ni mondo ng'at manyalo yudo Yesu manyalo kawo Yesu kaka jawarne owach kamae. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya. Lok ngimana obed makare. An jaricho, ng'wonna richona. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Anatini kendo naluwi. E nyingni maler alamo. Amen. Kilamo lamono, to many kanisa milande wach Nyasaye kendo ipuonje wach Nyasaye motegno. Wach Nyasaye manyalo miyo ng'ato chung' kod Nyasaye. To Nyasaye biro gwedhi kendo biro loko kit ngimani. Dhi ir pastor machiegni kodi, ikoni ineno pastor boy ka yalo e TV, to lamo ni lamo mar warruok. Koro owari. Tibiro neno Nyasaye ne kit ngimani kaachiel kod teko mare. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Duong' kod pak odog ne polo malo. Amen. Shalom. Ng'wono mar Nyasaye. Amen. Nambani. 0722 944 623. Mano e nambana kata 0731 495 873. Kigo nambano donjona direct. Airtel kaachiel go Safaricom. Duong' odog Nyasaye e polo malo. Amen. Achiwo.